Mago mag tuke nyakor mga Joan Koches mago picha dhule kaunti wa Migori dwaro mondo mi piny owacho jolgi e chenro mag tiegruok mondo mi gimed bedo kod lony makare. Giwacho ni Koches mathoth ok nyal medo tiegruok nikech omenda madore kod gik mamoko. Ne giwe kinde tiegruok mar Koches 27. Tiegruok ma bende nosir kod riwruok matayo tuke mag adhula e pacho ka FKF. Jalup jakom mar FKF Doris Petra mano chopo e tiegruogno nojiwo Koches mondo mi odhi nyime kod tiegruok mondo mi gibed kod lony makare. Petra ma bende laro kom mar FKF nowacho ni en hemoromo bende kom no kawacho ni kinde tendgi FKF nosego okang' malach e wechego mag adhula. Koches no osebedo ka wan gi maok ber ahinya. Mondo mi we bed gi football miluongo ni football nyaka we bed gi coaches ma trained. Mai momiyo before the year ended I had promised ni nyaka we bed gi coaches moromo. Kawuono ma wuoyo ni we train 35 and in record we are going to have wadhi bedo gi jolony tiego nyithindo football and mano being in place aparo ni ok we bet kaka nyoche wan Migori machon wadhi bedo Migori manyien. Training makawuono biro konyo vijana e pinye grassroots ka. And ineno class makawuono wan gi nyaka achiel ma en player and en goalkeeper mar Warembo FC. Na ma en gima ber kabisa nikech kokoro biro dhi tugo to tugo ka already osechako future.